Erokamano nyako Ramogi komedo keto Ramogi TV chenro marang'i chwelo wadhi nyime ng'anyo mar jopuonj mag mbalariany kod jotije ne odonjo odiochienge mar ariyo kawuono kapod giramo ni nyaka gidhi nyime gi ng'anyo no kabedo ni donyo osegolo chik mar chungo ng'anyo makamano. Donyo geng'o kuom thuolo chenro mag bago ng'anyo kochakore nyoro e twak margi e mbalariany ma Nairobi. Tend jopuonj go e bwo riwruok margi mar Wasu kod Kusu giwacho ni ng'anyo dhi nyime nyaka piny owacho winji ywakgi. Of September is not affected. We are not calling for any industrial action which is new. So we will abide by the court order. We will not issue another strike notice. We have already issued the strike notice. We issued it way back. And that court order is not retrogressive. This should be understood. So as these members stand behind me, they are in a legally protected strike. So we shall continue in this strike as long as the government wants.